Kwa dhi mbele nyakora mgajwang' Obila mag okwach kich koro osechako timo nonro ewi tho mar okil kamaloka Paul Gicheru mano oyudi ka otho e ode boma ma Nairobi otieno ma piny orugo tich ariyo. Gicheru wachore ni ne oyude ka otho e ode bang' timo romo kod moko kuom familia mage kama wuode achiel ma odak godo wachore ni pod medo yudo thieth e boma ma Nairobi ka gima ne otimogi pok oyangi. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, kinde kod osiepe Gicheru koro dwaro ni mondo tim nonro makare yo mapiyo mar yango ka bende tho mare otudre gi yo moro amora kod bura mano dhi godo nyime e doho mar ICC. Otieno ma piny rugodo tich ariyo, Gicheru ma odak e boma ma Nairobi e gwenge ma Karen ne oyud ka otho e ode. Obila mag okwach kich mane osechako timo nonro otieno no koro igeno ni biro chako golo wach ewi tho makelo chichno kalure ni Gicheru pod nyocha en achich e bura madhi nyime doho mar ICC. Eric Theuri ma en jata tije mar riwruok okinde ma pacho ka LSK wacho ni tho mar Gicheru nyaka non maber kalure kod sigana marach ma osebed gi moko kuom joneno mag buche manotere nyima ICC. By virtue of him having a case at the ICC and the fact that he died and we are made to understand that he was jovial and had even a family meeting just before he passed on, then raises a concern to ourselves, and I think the public and the country at large also has a concern, and I think that that is a legitimate concern to have at this particular time, taking into account the history of what has happened to some of the witnesses in the ICC cases. E kar jot mare makare no dichieng' makawuono, nyamburko mag obila ne nenore ka donjo achiel achiel, ka bende onge ng'at moro amora mano yiene chorore machiegni kod odeno. Okil John Haminwa ma ochung' ne Gicheru e bura mane omake e doho mar ICC en achiel kuom jok mane olimo kar dak mare ka wacho ni ne oyudo wach mar tho Gicheru kod buok. I was not a party to the decision to go to the Hague at all. Okay. That's why when he came back, I asked him today, my land friend, why did you go to the Hague? And he told me, Khaminwa, I just wanted to have my name cleared and to be able to move around in the country. And indeed, his children are learning overseas. And he wanted to be able to travel to abroad to see his children without any fear at all. They are young children, and he wanted to be able to travel abroad. Yes. Gicheru ne itudo kod ketho mar rocho nonro mane time wi tulo manomuoch bang' yiero mar higa mar 2007. Burano ma bang'e ne owito oko ne omako mane en jalup jatend piny Kenya kinde no William Ruto kod jafwambo Joshua Sang. Anyuola mare manigeno ni nyalo golo wach ewi tho mare chieng' tich ariyo ne ok owuoyo ka ringre mare to pod okane kar kano ringre mar jok motho mar Lee e boma ma Nairobi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.